Obungu Owich ngeni koro sato koro mao wango, lakini un kaka bunge la wananchi uchung kanye nikech gimo penjo ni en ni kikruok mar it moro nitiere ji nie sirikal gionge gidwa rito nyaka 2027 giwuok kose gibet un uchimo kanye chenro ma CSE modwaro en mar dongruok kose en mar telo mar siasa. Mokwongo yiena mondo mi awachi motegno ni gima wachung'ne maduong' kabisa kaka bunge la wananchi en pushing for reforms and good governance. Wachung'ne telo makare kende mwadwaro ni mondo wabed gi telo makare maonge akwede, telo makare maonge weche mag mibadhi. To tijwa maduong' mwatimo en social oversight. Wapako seche ma sirikal tiyo maber to wa criticize seche ma sirikal waneno ka ok dhi maber. Gisani kaka bunge la wananchi nikech na free platform mokelo oganda duto oganda mopogore opogore kanyakla to bendo kelo ji duto ma practice democracy at the different levels. Therefore wantiere gi jogo mawacho one term at the platforms of the bunge la wananchi to gi joma support sirikal. To particularly kaka an to ge the rest of us outside there, we believe negisani endi to we should be working closely with the government mondo resources ma national government nitiere godo gi county government mondo gi share gi mondo mi gi support godo jo piny mantiere piny kacha. Mane gima duong' masani endi wa push kaka bunge la wananchi. Yena mondo achaka wachi maduong' kabisa ni mondo wadhi maber kaka oganda nyaka wachak embrace leaders wa wantiere godo muchung' kodwa malo. Mokwongo wadwa congratulate ODM party kuom miyo thuolo Oburu Odinga mondo chung' ne jo chama kaka acting party leader kotayo chama for a period of time. Tadwa nachaka wuo kod James Nyikal ma en MP Maseme nikech en chairman mar duol. The way forward mar oganda Luo en wadwa wabed united mondo wabed gi one spokesman mar Luo community. Mok ni leader ka leader, MP ka MP chung to wacho gimo paro no bire wiye to wacho ni mane yo ma Joluo dhe lowo. Gisani en awi maber ni moluo Raila Amolo Odinga no dhi yweyo ka osewewa kaka oganda kokelo nwa gimiluongo na kuru marachar miluongo ni devolution. Governors wa makoro nitiere buo Luo Nyanza nyaka koro chak prioritize on gik ma jopiny dwaro mondo gitim ne jopiny gik ma jopiny dwaro. Gi create opportunities for employment ne youth. Gimi mine pesa mag timo ohala, gimi jomo odak kod ng'ol ratiro mar timo ohala kod gi counties. MCS mawa owe bedo sycophant. Adwa penji Trevor, ang'o momiyo piny mar Luo Homa Bay, Siaya gi Migori gi Kisumu ema pok waneno kata MCA kata achiel motable a motion of impeachment before the county assemblies? Does it mean ni governors wagi tiyo maber? There are forms of corruptions masamoro jo wawacho kaka bunge la wananchi, but MCS wa each and every time onge kama gisekete governors wagi to task. Governors wa itero before the Senate to nitiere audit queries mipenjo gi kucha matamo gi gaduoko. To kagi duoge counties assemblies, MCS matimo social oversight on behalf of the people, ma represent the interests of the people, gin gidhi to bed with the governors. Therefore development ok bige piny Luo. For example, penjo manyaka wachak penjo sani e lojo piny en ni Kisumu County receive 11 billion each financial year. Pesa magi receive gi mabiro mag donors otim go projects mage on source revenue oket gi kanye. Pesa madhi Migori, pesa ma Migori ochoko otim go dango ma donors okelo ne jo Migori oket gi kanye. Pesa madonjo Homa Bay gin oket gi kanye manyaka kembe manose yawo Mabei nyaka mag mok wageni gin gi tho maonge ng'ama penjogi. Osiptande onge yath, jo nthindo ok mi basari, ji ok yud kaka konyore, mine ok yud pesa mag ohala. Magi penjo manyaka wachak penjo kokwang'en wachomo kanye. Structure mar ODM penjo masani dhano koro sechako luoro go koni gi koni ka ng'ato wacho ni nodwaro kingpin odwaro ang'o. Kingpin ok bi konyowa kaka oganda. Gima dwaro en economic empowerment mondo japiny obed gi pesa mfuke. Mama mathagore piny kachacha oyud kaka onyalo tero nyithinde skul. En gima lit ni baba okela kuru marachar monego bed ni konyowa kaka jopiny. Tiyudo ka ji focus mana on political interest. Sani nyaka waduok interest mar siasa piny to wakel economic empowerment malo. Emomiyo
jasiasa, ibed MCA, ibed MP, ibed women rep, ibed senator, manyo yier, to nyo kimak simb japiny, ok idich gi japiny. Koro sani idhi nene debe ka japiny dhi penji ni tang'o mikelo ne japiny, kech koro sani en siem gimi setimo mondo japiny oteri kamoro. E wach mar William Samoei Ruto, kako oganda nitiere katiba wacho maber ni wan gi 2 levels of government. Wan gi county and national. To wacho ni they are separate and interdependent. Giduto gi depend from one another. Ang'o momiyo focus wa duto ni national government to county governments bende nigi pesa to jopiny ok penj kuonde mitere pesa. Wadwani kaka oganda leaders wa moyier kaka members of parliament mar represent wa at the national level, women rep and MPs. Gichak tiyo maber gi President William Samoei Ruto ka giparo ne ni dongruok mag oganda in terms of infrastructure development, in terms of healthcare, in terms of education, e weche mag youth empowerment and women empowerment and PWDs, ere kaka ginyalo bedo directed mondo jopiny oyud konyruok. Wago erokamano because of the conducive environment. Ababa nyo create nwa through broad-based. Momiyo koro sani leaders wanitiere serikal. En awi maber ni Nyasaye notiyo gi baba. Mondo yiero leaders wa mauchalo Pio Wandai, machala Tandi Meli makoro chungne budget, to Pio Wandai makoro chungne stima, to gi John Mbadi makoro chungne pesa, to gi weche mag security makoro PS Raymond Omolo chungne. Wadwani leaders go te, gima gi focus on any resources magintiere go at the top. Gi kony godo jopiny ka oken mana wuotho e rallies ka wacho weche moko mag totam to piny kaendi to oganda wa man piny ka to onge gima gikonyo. Gitim gima PS Raymond Omolo timo chande makonyo godo jomodak gi ng'ol gi vijande mage kuonde makoro wadwaro sani. To kaka bunge la wananchi wadwa bedo gi riwruok motegno ma wadwa focus godo kaka wadwa push godo county governments mondo tine jopiny to gi national government mondo kik wabed gi koko to wabed gi unity of the Luo community e bwo Dr. Oburu Odinga. To wago erokamano bende ne Ker Odungeranda moserito wa on the traditional and cultural values kaka ker marwa kaka oganda Luo. And wadwaro unity of the Luo. Kwadwa barre nikech kwa barore wabro kuodo wi baba e bur kuma entiere. Nyaka wamiye mor nikech oriwo Kenya maonge lweny moro amora. Erokamano. Lakini saa to koro